Johala kod jodak e boma ma Kendu Bay ka chung'od bura ma Karachuonyo orwako gi geno mathoth chenro mar joket mwandu chako yore mag tero bengi e alworano nimar gisegombo bengi gi aming'a. Ka piny gimahingo odiechieng' dhialo bengi, Jo-Kendu wacho ni bedo maonge bengi e alworano osehinyo ohala kod keno. Jafwambo marwa Ali Abich ni kod ler. Boma Kendu Bay mane log tich mar sub-county mar Chuonyo North ne ochakore moingo higni 100 mokalo kendo osebedo kar johala kod joket mwandu mopogore ma osebedo kata e chenro mag dongruok. Uma mar boma ma Kendu Bay osebedo kalandore kaka bomano maonge kod bengi kata odoko ni chenro mag ohala mathoth to dhi e nyime kendo johala e bomano osebedo kalawo chenro mag bengi e boma ma Homa Bay kod mano ma Oyugis. Gisani jodak e bomano koro nyalo buonjo kaluwore gi chenro ma bengi mar KCB dhigo nyime mar badgi e boma ma Kendu Bay juma manyien kendo en mor maduong' ne johala kod jopiny e bomano. Matin mwayudo kaka wakan tamowa, koro miyo gini miyo samoro wa end up ni wadhi hand to mouth, wakawo to wachamo. To koro ka sani bank biro midwa yawnwa bank, wan wamor kabisa kendo wan gi ilo nikech kiyudo giri moro matin tinyalo kawo tidhi kano. To bende ok wadwari achiel kendo, wadwani gibedie kata 2 kata 3 mondo wayud kaka wakeno, nikech samoro ng'ato ohero yawo branch machielo, samoro ng'ama machielo bo ohero yawo branch machielo. Tunashukuru, tunawakaribisha, nasema karibuni. Bedo ni bomano kosebedo gi bengi nyaka ne chake, johala wacho ni gisebedo kod pek kendo weg dukni mag supermarket kod dukni mamoko bedo gi tich matek odiochieng' ka odiochieng' ka gidhi kano pes ma giseuso e dukni gi. Bank man machiegni mogik en Oyugis kata Homa Bay. To kuonde gidhiye wadhi gi gari. Seche miwuok ni dhi timo deposit chuno ni loro handi, ikawo time e yo. Seche mintiere yo no ero bende risk nitiere jok moko manyalo ng'eyo bende ni ting'o pesa at particular times ma bende nyalo hijaki malal gi pesa ni. To ka dipo ni bank wabedo ga iye ka, to mine wanyalo yudo konyruok kendo nafu mar duoko pesa gikawo to gidwoko. Biro mar bengi boma ma Kendu Bay bende koro biro tieko siboi ma osebedo kigone jodak e bomano ni gionge kod bengi, ka johala wacho ni biro mar bengi no biro konyo ting'o malo chung' mar bomano kendo tieko wach achudhe ma osebedo kamayogi. Tiyudo ka nitiere pek mabedo nikech nitie ohala madhi nyaka seche mag odhiambo. Koro iyudo ka seche mag odhiambo go ka nitiere pesa mane jo ohala nigo, to mondo mi obed gi safe custody mar pesa ni bedo matek. Miyo iyudo ka seche mag kuo matindo kowuok pesa lal. Adwoko erokamano maduong' ne jok moparo mondo okel bank ka. Miyo daher mondo miya akwa jowa ni ka bank obiro to gibi ka mondo giyaw account. Pesa onge mathin. Bank dwaro pesa mora ma in godo mondo iken, ikano tigolo mondo timrade mondo ikel. Kata odoko ni bengi chako ayanga tich juma manyien e boma ma Kendu Bay, johala wacho ni dwaro nitie mondo koro chak chenro ma chiwo negi puonj e wi ber ma opogore ma ginyalo biro yudo e chenro mag bengi. Gitem mondo gilos seminars ne jowa mondo ji ong'e ber mar bank. Koro emomiyo akwayogi ni kigibi to giyawo bank giling kamano nikech dhano kupuonji ekong'eyo ber mar gimoro. Ka odiochieng' ma kawuono manengo odiochieng' mar bengi e piny mangima, jodak e boma ma Kendu Bay ni kod geno maduong' ni biro mar bengi no biro konyo ting'o malo uchumi mar bomano. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.